Reverend, kiseng'iyo nikech josiasa kata telo mar piny kaka iriembo josiasa ahinya ahinya ma katiba omiyo thuolo mar tayo piny lemo mamalo mag loso chike lemo mar tayo piny kaachiel kod lemo mamoko kopogore kod lemo mar bad migawo mar doho. Penjo dipo ni josiasa osebedo tama motamo wang' kanisa nikech josiasa samoro dhi e kanise modhuro ok dwach ni samoro onge kanisa mosenyisgi adieri samoro isonyo negi mana kaka iwacho no nitie jomoko masonyo negi adieri jokuoge osetimo kama kama samoro nitie be madikore mawacho ni no ma ok thuolo makare wa puonjgi apuonja migi chiemb chuny bang'e ka moro biro ira gi dwarone mamoro to nyalo konye kia dipo ni josiasa osebedo tama kendo ok winj wach kendo giwinj duond kanisa. Nyalo bedo ni en adier kendo nyalo bedo ni samoro be ok en adier chutho nikech be ok onego wanywand jo josiasa duto ni gin tama gi te. Nyalo bedo ni nitie ma gin tama, to nitie josiasa bende mabeyo. Ei tija mar dolo e kaniswa mar Anglika, aserado kod josiasa mabeyo kendo matiyo ne jopiny e yo moriere kendo mar adiera. Moko gin osiepena, wagogo mbaka, watwak kendo watayore kendo wagayore. Omiyo nitiere sidieng' mar josiasa ma nikod ting' mar japiny kendo dwachgi en neno ni gichopo kare gimomiyo noyiergi kendo gimomiyo ne gichamo muma mondo giti ne jopiny kaka katiba dwaro. To nitiere bade komachielo bende mwaneno ka nitie josiasa ma magalagala ma kitgi gendeki. Gima an anyalo wacho en ni wan dhano. Dhano ma ka wasomo Biblos miwacho cha, kawachako kata e chakruok sula 3 to wacho ni nochwewa kit dhano to richo nobiro modonjore monjawo moketho chuny dhano. Richono miyo chuny dhano bedo gima galagala. Dwaro en gi dwaro mang'eny magalagala. Omiyo kata bed ni jodolo kata wach kanisa kata mana dind jo Islam temo ni mondo olosgi to rach mar chuny dhano cha en gima okwamo, gima siko ma kinde ka kinde dwaro ni mondo oyomb kod ng'ato. Omiyo ka ng'ato oneno thuolo mar yako mwandu marang'ongo to nitie josiasa mabiro dwaro ni ma en thuolona, ok ang'e ni nochako oyiera kendo. Wayak kar manyalo ae adhigo. Mano kata obi mana e kanisa ni tem chwade kod wach Nyasaye to ok bi rieye. Achiel kuom mago gin ranyisi ni josiasa gin tama to wach Nyasaye ngima. Ndiko wacho ni wach Nyasaye bith chal ligangla mabith koni kod koni ong'ado. Ok wabi ol kendo ajiwo jodolo wetena ni kik mondo waol mar temo rieyo josiasa kendo temo fulo negi yo maler kendo yo makare monego bed ni giluwo.